Duola mandiko jopuonj pachoka Teacher Service Commission kwa mondo oketie lero ndiko jopuonj mag junior secondary kowuok e yorno makojolo nyaka e yorno mongirore kanuwe kar chung' od bura ma Aldai kaunti ma Nandi. Jakom mar komiti mochung'ne bajet e od bura mamalo Ndindi Nyoro nolero ni sirkal mamalo oseketo tenge omenda maromo bilion 18.7 mar ndiko jopuonj mag JSS maromo 40,046 kokwayo TSC mondo ochiw ler e odiechieng' ma jopuonjgo biro yude obokegi mag ndiko. Gavana ma Nandi Stephen Sang koreto ne okwedo chenro mar siro somo manyasani kokwayo tend migawo mochung'ne weche somo mondo orang manyien sir makamano ka jotelo mamoko nochiwo ote mare mar kuyo gi lit ne jonyuol mane owito nyithindgi e masira mar mach mane otimore e sikund primar ma Hillside e Ndarasha Academy. But I also know in parliament tumeweka pesa ya confirmation of the JSS interns or teachers into permanent and pensionable. Please, mimi nataka kuuliza TSC kwa unyenyekevu, give an official communication to the teachers who are currently JSS interns on the date that you are going to confirm them into permanent and pensionable. Please give that official communication so that the JSS teachers can actually know and they can be able to budget when is this date that they are going to be confirmed. We have this challenge in Kenya today about the funding model in our universities. And there is a lot of noise around that funding model. We want to encourage you. Work with the ministry to ensure that that funding model works for our children across the country and across the divide and across the various backgrounds. The HELP program, as much as we think it was working, had a challenge. Some students, we imagine that all children were coming from the same background or same family backgrounds. This funding model must work. Gwandruok mar siasa e gwenge mag Masawa ne odhi nyime kinde mamoko